Nyakoro mgajong odiochieng' makawuono ka piny mangima hingo odiochieng' tuo kahera. Piny Kenya goyo okang' maduong' e geng'o kod thiedho tuo mar kahera. Duol matimo nonro mag weche thieth e pacho ka KEMRI dhi nyime gi chenro mar temo chanjo ariyo moselosi, mano mar nyithindo kod machielo mar jomadongo. KEMRI sani dhi nyime gi chenro mar temo e okang' mar adek. Chanjo mar nyithindo matindo ma ibiro tim kuom nyithindo 1,500 mawuok e kaunti ma Siaya kod Nairobi. KEMRI bende rango kaka chenro mar temo chanjo okang' mar adek mar rowere kod jomadongo biro timore. Okang' mar ariyo mar temo chanjo ni kuom ji 3,500 mawuok e pinje mopogore opogore e Afrika nonyiso geno ni chanjo no nyalo tiyo. KEMRI kod jokanyo mamoko bende tiyo komachielo e duoko chien kinde mag thiedho TB kowuok dweche 6 masani. And we continue to search for more short treatment regimens for tuberculosis, either drug-sensitive tuberculosis or drug-resistant TB tuberculosis. Our target is to make the patient more comfortable in being compliant or adherent to treatment so that we get cure for TB. And again, in the cough sense data I mentioned earlier for TB diagnosis, again, you'd install an app on a Samsung phone. A patient would walk into a doctor's clinic, the patient would cough and the doctor would be able to tell whether that is TB. So, you know, some of the target product profiles by the WHO for cheap diagnostics is they must be able to find 90% of the cases, be able to distinguish the people with disease and no disease, and be easily accessible and affordable. And we are at the forefront of working on things that create all those opportunities. We want to look at cell-free DNA as a novel technology for diagnosing TB again in children. And I think there hasn't been much progress in diagnosing TB in children in terms of diagnostics. And if these two diagnostics work, they will really change the way we treat TB in children.